Onge miyo moro amora manowito ngimane e kinde nyuol e kaunti ma Migori e dwe mar auchiel mar higani, kaluwore kod lipot mogol kod tend migawo mar thieth e kaunti no. Mae biro e kinde ma tend migawo mar thieth e kaunti ma Migori medo jiwo okenge mag tieko thoye mag mine mapek e kinde mag nyuol. Mine maromo 412 kuom mine maromo 100,000 manyuol e kaunti ma Migori wito ngimagi e kinde mag nyuol, kaluwore kod lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori kawo tede kod migepe mamoko osebedo kendo medo keto okenge mar geng'o thoge mag mine e kinde mag nyuol. Apisa mochung' ne tayo chenrogo mag nyodo e kaunti ma Migori Joseph Okidi wach ni ich ok en tuo kendo ok onego miyo moro amora kor wit ngimane e kinde monyuol. Owach ni nitiere moko kuom gigo eko ma osemiyo mine mapek pod owito ngimagi e kaunti ma Migori kendo gidhi nyime kod kedo kodgi. Ber mar remo sama miyo nyuol kata bang' nyuol kata before nyuol, mano e gima duong' mamiyo mine tho, ni mine wuok remo mang'eny ma samoro koro karito ngima kare or ka gichopo modeko kuonde minyalo konygie to samoro gimiyo githo. Kaunti ma Migori oloso historia ma gisebedo ka gido kuom higni mathoth bang' bedo ni onge miyo moro amora mane owito ngimane e kinde monyuol e dwe mar auchiel mar higani. E kind dwe mar achiel nyaka dwe mar abich mar higani, thoge mag mine ne onenore e dwe ka dwe. Mar achiel na wan gi mine 3 mano otho ka ginyuol, then dwe mar ariyo na wan gi mine 4, dwe mar adek na wan gi mine 3, dwe mar ang'wen na wan gi mine 5, then dwe mar abich na wan gi mine 2, koro dwe mar auchiel to na onge miyo mano thonwa sama na ginyuol. Penjo maduong' en yang'o matend kaunti ma Migori otimo mopogore ma omiyo gigeng'o thoge mag mine mapek e dwe mar auchiel, to bende okenge moketgi bende koro nyalo dhi nyime mondo koro ne koro onge miyo mowito ngimane e kinde monyuol. Apisano mochung' tayo chenrogo mag nyodo e kaunti ma Migori Joseph Okidi wach ni loso kamiti mang'iyo weche ma otende kod thieth mag mine mapek kod medo keto jolony e weche mag thieth manyalo konyo mine e kinde magipek kata ginyuol. Gin moko kuom gigo mokonyogi e neno ni dwe mar auchiel onge miyo mapek mane owito ngimane. Leadership mara notemo kabisa mana giketo commitment nikech delay bedo, koro giketo ni dwe ka dwe gimiyo okang' mar referral 300,000 mar fuel, kendo ma wanyalo koni en gima osekonyowa maber. Apisa maduong' e migawo mar thieth e kaunti ma Migori Mabel Chanzo wach ni gisetemo jiwo chenrogo mag neno ni mine mapek matuo mawuok osiptal moro ka itero kamoro ma idendo kaka referral system kod otim mapiyo piyo. We have ambulances in every zone to take care of referral so that we can help them on time. We've worked with the CHPs very closely. We've built their capacity so that they help our mothers start very early to go to clinics. Owacho ni kata yedhe ma bende koro nego kony jotuo to ahinya mago mapek bende osebedo kuondego mag thieth duto e kaunti ma Migori. We used to have shortage of the supplies that go towards those complications, but right now we have stock even in our dispensaries and health centers. Also in the on-source revenue that we collect, we've allocated 30% of what is collected in that facility to take care of the medication. Thoge mag mine kinde mag nyuol e kaunti ma Migori osetudi kod midhieche mathoth ma oting'ore mar mine mapek e chopo osiptal e seche madwarore kaachiel kod rem dhi e klinik kaka dwarore. Samano watimo transition from SHA to Linda Mama to SHA, mine mang'eny noluoro biro osiptal kech no gidwa chudo, but amor ni leadership mara osebedo katimo RRI, rapid registration mag mine, mondo meero ni koro ka giwinjo kata ka miyo madwa konyore to koluor biro osiptal ni biro kwaye pesa. Remo maringo matek ma idendo kaka preeclampsia bende osebedo ka koro kelo thoge mag mine mapek e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori.